Jalup jatend piny Kenya Ngire Githure Kindiki otelo ne jotelo mamoko kwedo achaye mawacho ni jotelo nyiso ikine nyasi mar lamba ne jaod bura mar Kalau David Kiarie manobagi. Kindiki mane lose nyasi mari Kiaraho e kaunti ma Kiambu kawuono kwa ng'uono anyola mosindu kuom kit siasa manobedo kinde nyasi makamano. Weche mosir kod jotelo mamoko mane nitiere nyasi mopogore e kaunti ma Nakuru masemo kuom jotelo kuom chayo jatend piny Kenya e nyime Kasim Frosokinda nigi ler. Josiasa wuok oko mar kwedo kit siasa mar duokruok manoneno e kinde nyasi mar alam mar manen jaod bura ma Kalau David Kiaraho kagilero ne okonyiso kido makare kitanyuola mar mosenindo kod jokenya. Kolose nyasi mar ik ma jaod bura David Kiaraho e kaunti ma Kiambu, jalup jatend piny Kithure Kindiki okwa ng'uono kuom anyuola mar mosenindo e kit siasa marach manobedo chieng' Tich Adek e nyasi mar alam mar Kiaraho. Ningetaka kuomba msamaha kwa niaba ya wanasiasa wote ambao labda kwa matendo, mazungumzo walitatiza kwa njia moja ama ingine shughuli hii ambao tumekuwa nayo katika muda wa kama wiki moja sasa. Viongozi wa upande wa serikali ama viongozi wa upande wa upinzani ambao labda kwa matamshi yao, kwa matendo yao wamezusha adhi ya hafla ya mheshimiwa Kiaraho. Jalup jatend piny ojiwo josiasa mondo somyamo kapok giba weche e nyasi magichopie kinde duto. Tuko na majira ya kila kitu. Kuna majira ya siasa na kuna majira ambayo hayahitaji siasa. Kuna siku ya furaha, kuna siku ya huzuni. Kuna siku ya kupanda, kuna siku ya kuvuna. So on behalf of all of us, the political class of all ranks, whether sitting leaders, former leaders, or even future leaders, those who may have done anything that has lowered the dignity of any of the events we have had, I take responsibility as somebody from this area. Weche gosir kod moko kuom josiasa koltenegi kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen manochopo nyasi mar ik mar nyar director mar The Wedhe William Ruto ka okweda chaya magiwacho ni josiasa nonyiso Ruto e nyasi no. We need to respect families when we come to ceremonies like this and become very, very mindful of the ceremony that we attend. But also, it is also important to be respectful to His Excellency the President. The function that happened in Nyandarua was extremely unfortunate. And as a minister whose responsibility include government protocol, even though the President allowed all those people to speak, I think they were out of tune, they were disrespectful, not to William Ruto as a person, but to the office of the President as the office of the President. Kamano bende jatend migawo mar weche ohala kod kano mwandu Lee Kinyanjui mabende noyuorie nyasi no siemo jotelo kuom chayo apisi ma jatend piny. I sat in embarrassment. I am not old enough, I was not there during Jomo's time, but from days of Mzee Moi, the days of Kibaki, the days of Uhuru, we have never seen that. The worst we came close to it is when a shoe was thrown someplace in Nyanza by an ordinary mwananchi, but never a leader. So I think we need to agree that the institution of the presidency is not about a party or an individual, it is a symbol of unity for all of us. Simfrozokinda, Ramogi TV. Moko kuom jodak Mombasa koro kwa jatend piny Kenya William Ruto ka achiel kod tend kweth makwedo piny owacho